kaluore ni mane na chiedh nade mabende osebedo ka kelonwa midhiero kako ganda mapacho ka chutho ne jotuo mabende gisani yudo achiedh nade ok ginyal yudo thieth kaluore gi nganyo mar lakteche mabende duchi makawuono nyakwarom gajwang donjo do chienge mano mar 28. The Standard nomiyo wach makamano pek nyalo paro Mutai Kagwe mane jatend migao mochung' weche mag thieth e pachoka bende koro wacho ni ogirimiti mabende nokochopi e higa mar 2017 bende makelo midhiero ne sirikande Kenya Kwanza masane wantiere higa mar 2024. Wach makamano bende nomi pek e ite mar 10 nyakwarom gajwang e gazet mar Daily Nation okiny makawuono e kind thuolo nyalo paro jatend migao jatend migao wacho ni jalni oro mabende ochung' ne jotije piny owacho jatend jotije piny owacho pachoka mano Felix Kosgei nochiwo ne lakteche mang'anyo seche 24 mar mondo mi gichung ng'anyo makamano mar mondo mi gichak gidoge kende mesa mar mondo mi gitwagi kokamano ibro bed ka ikaw ne gi disciplinary measures and mane disciplinary action ne makiani en mane to bende mokeno kang' mokwongo Wilberforce mabende koro lakteche dhi bedo ka romo gi Felix Kosgei. Sharon, ing'en ka Felix wuoyo to wachne no kawiny ka donjo nikech ok inyal wuoyo bang' jatendi. Ing'en kama koro gini osegikene. Gini koro ng'ato kaka Felix, gini kaka mama health CS mabane no ka en karo dhi otim bargaining power gine office taneno mana kotimo ma eliete. Ng'ama sani kama koro gino gikene ng'ama nyalo wacho wachni and the president of the republic. Ten benje nyase neno ingen sama jatendi ose pronounce himself. Ni wan waonge gi 200,000 modwaro. Wan gi siling 70,000. Mane mamondo koro kawo. Kanyo